mama ginde cha kudwe manyeni ndi yune ndo makaro odiochieng makawono ni endi ena kanyo tarik 1 dwe mar aboro higa mar 2026 wanyono dwe manyena Abrak machiegni mar mondo mi winj weche manyien yo mar adimba jasomo en ana Tracy Uma machiegni manene to migao mochung' ne weche kuma kit chwech mano kanyo Mikaya Ishwa Juma odiochieng manyoro ne oromo kanyo kod gavana ma kaunti ma Siaya migosi James Orengo pare madore kanyo ka Kuyuni kaunti nendo ma Kilifi kama ne gitwak weche mopogore ka koro oromo maket kod mano lieko kanyo ni Mikaya Ishwa Juma nyalo koro biro riwore kod kweth mar linda mwananchi migosi Orengo bende ne opoyo kanyo eko Mikaya Ishwa Juma kuom ne siko tuchachiel kod ogaye madwar busiasa mar ODM mano kanyo mosenindo moluor migosi Raila Amolo Odinga ka bende oyango kanyo koni thoth jotelo mawuok kadwadhi nam chumbi koro ni to igeto mar koro biro riwore kod kwethno mar linda mwananchi. Leo nimetembelewa, as I said it clear yesterday in my statement that nimetoka United Democratic Alliance Party na nikasema ya kwamba mimi sasa niko tayari kuzungumza na wale ambao ni like-minded kwa sababu ya manufaa ya watu wa Kilifi, Coast and the country at large. So this morning I have received Mheshimiwa, His Excellency the Governor of Siaya and his team. Tumeongea maneno ambayo ni ya faida na mimi nimeweka katika akili yangu, katika moyo wangu. Bado na consult pia na wananchi wa Kilifi County and Coast, lakini nataka niwaambie ya kwamba kule mbele kuzuri. Here in my capacity as the party leader of Linda Mwananchi, I came here to make a courtesy call. I couldn't wait any longer because I know Mheshimiwa Waziri has been Raila's daughter. You know, very close to the heart of Raila Amolo Odinga. And in all the political work of Raila Amolo Odinga, when Aisha Juma was not there, Raila would not be happy. And she's eloquent, brilliant, and I can say without without fear of contradiction, the coast has now a leader who can help us work with her in the coast to transform our lives in the coast and also in the Republic of Kenya. Weche mamoko en kanyo ekoni jotelo masiro kanyo ker mapacho kaendi migosi William Samoei Ruto gikone to nodok ne witwak mare mabende ne obedo kanyo kod jopiny ka bende komachielo gikedo kanyo kweth mabende koro balo kod piny owacho kuom rem siro kanyo lwedo agenda ma higa 2060 ka bende girem golo paro mopogore magdwani mondo koro ibiti godo e agenda nendo mar higa nendo mar 2060 Kagilose kar chung'od bura mama lava maidore kanyo ende kaunti ma Kakamega Senator Makericho migosi Aaron Cheriot kaachiel kod migosi Faruk Kibet ojiwo kanyo oganda mondo mikoro wuogo ka rombgi mondo gol paro mopogore wi kit dongruok monego beni timo pacho kaendi e thuolo malach ma bende nolosie kod ker ma pacho ka mano kanyo migosi William Samoei Ruto. Rais amezungumza na taifa na ametoa plan ambaye amesema sisi kama Wakenya tutoe maono yetu sisi wote, tuseme vile tungependa kusongesha taifa letu la Kenya mpaka mwananchi mwenye hako hapa Malava maisha yake izidi kukua bora kuliko vile iko siku ya leo. Kuna makosa hapo? Kuna makosa? Ni vile tu mimi nashangaa nasikia wengine wanaongea na hakuna mtu ameuliza hao. Wale wenye wameulizwa ni Wakenya wenye akili timamu kama hawa Malava. Sio wewe mtu umekuwa kwa uongozi miaka 40 na hakuna kitu umefanya. Ambaye rais amesema Wakenya wote wachangie. Wale watapeli ya kawaida kupinga maneno kiolela hawaelewi. Kama Mkungula hapa lazima muwe na vision. Vision yenu ni kupanua shamba mwisho mpate secondary school hapa.
Ni hivyo ama sivyo? Vision ya Mghungula ni sawa na vile rais amesema. Wale matabeli ya ukabila kila jambo wanarukia bila mpango. Tunawakemea kwa sababu hawaelewi. Tunataka kiongozi wa taifa ambaye anafikiria masilahi ya watoto wa kesho na watoto wa kesho kutu. Maoni sawa hiyo ni maoni ambaye mimi kama jirani nimeona lazima watu ya Mghungula waendelee, kwa sababu nataka sehemu hii mpate secondary school na mpate hospitali. Na kama maoni hiyo haiwezi kutolewa, watu ya Mghungula mtajua kweli. Huu 2027 sisi paka tujipime, tusifanye mambo vile tulikuwa tunafanya. Paka tupite njia ile tafanya tufike wapi? State House. Tunaelewana? Ndio kwa sababu sisi tunasimama hapa kama viongozi wenu, tunamwambia sisi tutasupport William Samoei Ruto. Na yeye 2027 kiti ya namba 2. Kiti ya namba 2. Tunaelewana? Kiti ya namba 2 aweke Western, yeye akisonga mtoto wetu naye anafuata. Ogai maduri butsiasa mano mar People's Liberation Party ni kai mata karua koro kodo paro marta modio piny Kenya mondo bed kanyo endo kod butsiasa achiel kende ko yango kanyo ni piny Kenya en piny endo man kod demokrasia moriere monego beni luwo koloso kanyo kaunti ma Murang'a kinde mabende no dhi timo limbe mare mar weche mag siasa kama bende no chwe kanyo yawa piseriyo maduri butsiasa Mario Nogo Mikai Karua ne yango kanyo eko ni okobi tieko kata ketho dwembu siasa mare kama bende eno chiwo pache ko yango kanyo na biro dhie ng'wech mar laro kom ker ma pacho kaendi yiero maduong' michano bago thuru kaendi higa mar 2020 to kod 7 kod otiko mar dwembu siasa Mario Nogo mano mar People's Liberation Party. Nobody will be able to complete this liberation journey without all of us joining hands. Firstly, as PLP, then secondly, as members of the wider family of United Opposition. Every party within that group has a right to propagate its own ideals. We have been very busy as parties, propagating our ideals and popularizing ourselves within the country, and that's why you have seen almost every party is now popularizing itself. The strength of our parties is the strength of the United Opposition. So the phase we are in is very important. We are also here to invite those who want to vie to join PLP and vie under it. Perish the thought that at any one given time we shall return to one-party politics, whether in the opposition or in the opposite side. Hata hiyo serikali tunang'oa ni serikali ya mseto. Hata upande wa upinzani ni upinzani wa mseto. Hatutawahi kuwa na chama moja, maanake katiba yetu inasema Kenya lazima iwe demokrasia ya vyama vingi, a multi-party democracy. Na kwa hivyo PLP inachangia. Niseme wazi, leo hii shida ile tuko nayo Kenya si ya ukosefu wa watu wenye bidii, si ukosefu wa viongozi ambao wanaweza kupeleka Kenya yetu mbele, lakini tuko na upungufu kwa wale waliochaguliwa ya watu wa maono, wenye msimamo, wenye integrity. Watu wanaweza kuleta Wakenya pamoja, kulinda mali ya umma na kuona ya kwamba hiyo mali imetumikia Wakenya. PLP iko hapa ikiomba kasi, na mimi nikiwa mgombeaji wa urais 2027, tunaomba nafasi turudishe Kenya kwa mipango ambayo kila Mkenya atakuwa sawa sawa chini ya sheria zetu. Utapata huduma sawa sawa na mwenzako. Kapodo wantiere mano wechege ko mag siasa en kanye ko ne jakoma dun but siasa mar ODM
Mikael Gladys Wanga koro nyiero malich mokalo weche mailieko kod gavana ma kaunti ma Siaya Migosi James Orengo mayango kanyo ni duond buch siasa mar ODM koro ni to oserumo. Mikael Wanga mane loso kanyo e sikund sekondar mar Nyiri mano mar Ambassador Pamela Mboya e kinde chenro mar solo medane mar gero sikundno e kaunti no mar Homa Bay e Suba North noyango kanyo kuno ganda jo Kenya onego riwegi kanyakla mar sumo paro mar chopo lekno mar higa 2030 kako machielo jagoro e migao no mar arita ma iye mano kanyo Laktar Raymond Omolo nojiwo kanyo ganda jo Kenya ahinya to rowere mondo kik yie mondo ti kodgi marach kod jotelo kaachiel kod josiasa ma pacho kaendi. And that we're going to start officially in a conversation on the 12th is a dream that Baba had. And that is why Baba referred Professor Hino to President Ruto and Professor Nyang, so that we could have a vision that will outlast us and that we will live for our children, and it will not matter our political positions today. So as an audio party, we are waiting for that opportunity to contribute to this vision. And the naysayers, this is Siasa, in mambo ya the future of this country. So any Kenyan of goodwill, please, this is your time to give your views about the future of this nation. Sasa tunatomea hivyo pamoja, and as a party, we remain strong, we remain firm, we remain resolute. And I want to say here without fear of contradiction, anything that goes with Rigathi Gachagua and his politics of exclusion, his politics of insults and propaganda, ODM will not be party to anything that goes in that direction. We are founded on inclusivity, and we will stand by that. And anybody saying he has the spirit of Baba and goes against inclusivity and goes to Gachagua and Wamunyoro, that is the day Baba's spirit will flee, I can tell you. Antie pogo ke paro to jibedo piny tiwacho. Kaito jowa matindo wagole timbe mag maundi gi timbe mag njore. Sani sa siasa koro wadhi chope. Ka nitie ja siasa ma chunye ok dwar, ng'ama kijana kik idhi e buche. Owinjore maber. Rit ng'ati maber nino idhi e buche mondo kik wabed gi tungni. Mang miyo wawito nyithindo, mang miyo wawito mwandu, kata mang miyo ji chwanyore, mang dongruok mag kor gweng' bedo ni koro chere. Ang'eyo ni pod wabiro yudo kinde mang'eny kaka sa adhini mondo wamed wuotho kanyakla kendo wamed go mbaka mondo lokruok ma President Ruto kelo thurwa ka obed gi nengo ne ogandawa. Ker mar jodong Luo mano kan jaduong' Odungi Randa kaachiel kod gavana ma kaunti ma Kisumu ngire Peter Nyang' e kind jodito mamoko olando ayanga ni chenro nendo mar piny Luo kata nyasi mar piny Luo mar auchiel ibiro timo kanyo Kisumu National Museum kochakore kanyo tarik 14 nyaka tarik 16 mar dwe mar 12 higa ni endi mar 2026 ka gitwa kanyo nendo ma Kisumu giyango kendo gilero ni nyasi makamano en mageto kanyo kelo ganda Luo duto kanyakla ka giyango bende ni ibiro timo yonendo makare kaka yonendo mar dhialo kanyo wuod Luo mono senindo mano kanyo Migosi Raila Amolo Odinga. Awuoyo go oganda Luo kawuono kaka ker mar oganda Luo e piny mangima. Wabiro bedo gi piny Luo. Piny Luo mogik jobedo go Migori. Higane wabiro bedo kode dalani mar Kisumo. Mung'ere ka Kisumo dalawa. Oganda Luo man Southern Sudan. Oganda Luo man Cameroon. Oganda Luo man Zambia gi Tanzania. Oganda Luo ung'eyo ni Luo thoth Congo kendo gin 8,000,000. Kaka ker mar Luo aluongo gi duto e budho mar piny Luo mabiro timore Kisumo ka dwe mar 12 tarik 14, 15 nyaka 16. We are pleased to formally announce the 6th Piny Luo Festival, which will be held in Kisumu from 14th to 16th December 2026, Makofi. Following the resolutions of the steering committee, I am pleased to announce the immediate establishment of the technical committee for the 6th Piny Luo Festival.
The committee will be chaired by the Deputy Governor of Kisumu County, Dr. Matthew Willie here. Thank you. And will bring together representatives from the 4 counties, the Luo Council of Elders, and other key stakeholders. The committee is mandated to develop an appropriate theme reflecting the aspirations and realities of our time, coordinate all preparations, mobilize resources, and ensure the successful delivery of this important event. The 2026 Piny Luo Festival comes at a defining moment in our history. It presents an opportunity for our community to reaffirm its unity, celebrate its heritage, strengthen its economic prospects, and chart a clear course for the future. Jatendwa moduor kendo mwageno Raila Amolo Odinga owewa nowewa ka wasebedo gi institution madongo dongo kaka manohero kendo nolimo. Omiyo aparo ni kamoro amora ma entie omor ahinya koneno kuwa duogo kaeri e Cultural Center kendo kuwa biro bedo gi Luo piny Luo kendo manochako. Aparo ni nyalo bet mamor ahinya kendo I hope ni that day nobed kodwa kuma moro ma entie mondo ne ni wadhi nyime gi gik manochako. Jagoro mongirore migao mar arita ma iye mano kanyo Laktar Raymond Omolo koroni to yango kanyo kenge ma piny owacho medo kawo mar jiwo kanyo weche giko mag arita e pacho kaendi kokalo kuom tiyo kod obila, ruodhi kaachiel kod jodongo gweng' mar neno kanyo oganda jo Kenya obedo kanyo kod lwasi makare kinde duto magichalo chenro magi ma pile ka pile. Kinde mane loso kanyo kwe kar chung' mar Achonyo modere kanyo kaunti ma Homa Bay bende nokawo thuolo mare makende mar chiwo puoch kod pak ne ker mathur kaendi Laktar William Samoei Ruto kuom bedo ker mokwongo mar yango kanyo eko jodongo kata jotelo giko mag kata yango kanyo eko jodongo giko mag gweng' kendo bedo ker mokwongo mar chiwo ne kanyo chudo mar dwe ka dwe. Jodongo mag gweng'gi gisebedo nyaka ne wayud uhuru kata kapok oyud uhuru. Ng'ama nong'eyo kata ni gikonyo sirikal kendo gikonyo oganda mondo oyud ne gie gimoro matin ma ng'ato nyalo nyiewe kata mana airtime. Ne okawo higni 60 gi wiye gadek, koro dhi 64, koro ka wuod Lang'oni obiro owacho ni yawa jodongo gi miyo gwenge wadhi maber, nyaka wambe wayud ne gie gimoro matin ma ginyalo timo gowa. Wang'ado chwe lwete e dwe ka dwe kendo chakore kiny. So by Tuesday latest jodong gweng' bro yudo girgi mokwongo. Kane pok wadhi e kura 2022 oluorore ma nyaka Thurwa ka nobire kobedo gi ji togo mbaka ne to un ang'o machadou. Mokawo pach jo Kenya te kaeto kete manifesto mowacho ni kuyiera to an magi e gik madhi timo. Nyaka sama wachopeni onge gima President Ruto timo mane ok ochiko jo Kenya. Ne jothurwa President wacho ni nyaka wabed piny wago mbaka ni to Kenya mabiro bang'wa bro chalo nade, maka sa orumo to wawene jomodong' chien piny ma ginyalo bedo proud of kaka joma notelo mbelegi. So akwayo ni sama obro chako mbeknigo from tarik 12 dwe mar 8 kaka oganda nyaka wariwre gi jo Kenya mondo wakel pachwa, wang'e ni to wadwa ni demokrasi wani wakipe kendo wasustain e yo machalo nade. Wadwaro ni to nderni wa migerogi, ute migerogi, ere kaka wanyalo bedo kodgi ma ok ni wagero kawuono to kiny iketho. An ka ng'ato ketho en ang'o ma nyaka tim so that as we put all the infrastructure, as we build this country, we don't give room for people who will take us back from where we don't want to go to. Adonjo weche giko mag tuke kama yudo kanyo koni tuge giko mag agoko kata Dala Sevens ochakore ayanga kanyo lap mamambo leo kama Kabras Sugar oyudo kanyo loch malach bang' loyo kanyo Strathmore 33 kuom 10. Aka koro kocha mar Kabras Sugar mano kanyo Carlos Katwaya
oyango ni omor kod loch makamano. Wach makamano ne osir bende kod Captain Derrick Ashihundo moyango kanyo eko ni gin kod geno ni gidhi wuok joloch tuke go mag Dala Sevens. This season is all about us taking every game at a time, and again we do not have a long-term goal in terms of looking at the overall tournament. We are building here a team full of youngsters, and we're trying to build their confidence. We're trying to build their rugby knowledge, rugby accuracy. So we do not want to put a lot of pressure on them. We take each game as it comes, and winning against Strathmore is always something very positive for us, something good. It means we are heading to the right direction. I think at the beginning we didn't get our structures working right, like the first 3 minutes. Then I think we huddled. There was a break. We talked about it, guys. We should remember what we had planned to play, and I think it worked out. The talk we had as a team. Guys started playing their roles, and that's how we started playing as a team once again. Yeah, it's a build-up to our goal, which is winning the overall circuit. So we must start by winning the game, first game, then winning Dala. So it's a good thing. It's a good start for us. I think the bar is set already, so we can't go beyond the bar. So we must keep working hard. Yeah. Kanyo bende makela giko mar mi weche manyien eneno maradimba gi kiela seche geki ibedo kanyo kod odiochieng' majaber nyinga en Tracy Ouma Riti Masani.